Ramogi juango ya ureka moro mantie kendo machiegni e kidieny machielo mana kaka noseler nigi Joyce Oduor ka osemono kanyo weche manyien okinyi ma kawuono kendo machakre sani en nonro mar Gaset. Gaset mana kaka pile wan ka gi Gaset ariyo. Gaset mokwongo wan kanyo gi mar The Standard, kama chielo bende wan kanyo gi mar Daily Nation. En ga mana mar ng'iyo ni weche gi mage momi pek, omigi pek yo machalo nade, mane machiwo nonro maber e wigi. Kapok achako twako kiny ma kawuono, we wawinji jogo ma tudre kodwa ikonwa ni nonro mar Gaset yudo yo machalo nade ka in kanye. Wantie achiel kachiel e Facebook kacha, mana nyalo yudo kanyo Ramogi TV, mana mondo mi wakoni maber kaka chenro maka mabiro ni kamora mora ma intiere. Gaset mar The Standard gi mano mar Daily Nation wach momi pek duto gin weche go mag budget mar ikomenda mar 2022-23 mano landa ayanga odiochieng' manyoro koda jatend migawo mag omenda pacho kae mano Kuria Tani. Okan kenda an kae kod jafwambo Gordon Osen ma bende oken wendo enya osebedo kodwa kaka watwa kendo ka wanono Gaset mopogore machiegni. Kamano Cleophas. Odiochieng' ma kawuono wada mana nono matut mondo mi wang'e ni budget mane olanda yango odiochieng' manyoro ben mar jopiny to ka oken mar jopiny ute fwambo mopogore ne olando gi yo machalo nade, magi mano mi pek, jomagi mano yuto, jomagi mano yudo lal. Mane kama wadhi ng'iyo gi kanyo kaka sani Gaset mar Daily Nation kod mano mar The Standard wach momi pek mana kanyo a budget for the people. Ben budget no mar jopiny mane momi pek e Gaset no mar Daily Nation. Ka The Standard koni wacho kanyo ni mano safe exit budget nikech mano e budget mogik mar jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Kwa Ramogi juang nikech mano wada mana penjo pat jandiko kendo pat jafwambo. Kineno Gaset ariyo ng'eni sekalo kuom gite iseneno gite kaka gichal. Gaset mane mi paro ni omi pek kendo dhi usore odiochieng' ma kawuono kotenore gigo mondik kanyo gi nonro magichiwo. Aparo ni Daily Nation otimo analysis maber nikech king'iyo kaka gi in the balance of things giwacho ni budget ma kawuono ni endi en budget ma otajo gigo ma dewo wang' japiny, gik ma basics wacho ni koro gin ma gik ma indo ka gitemo ng'ado tax kacha gi kacha nikech ng'ino ochumi di ji mang'eny. To lakini kiwinjo gik ma josiasa wacho giwacho gik mopogore, lakini Gaset ni oketo gimoro in perspective. Kata Standard okodhi marach nikech gitemo analyze ni to jomagi moyuto jomagi moko yuto in a different perspective. Kamano. Mana kamano nyako Ramogi jongo dang'yo kaka ute fwambo mopogore ne orango gi to mana sani ka gisewinjo wachako gi Gaset no mar Daily Nation. Koro kanyo en budget mar oganda. Ka wan gi jogo mane yuto gi jogo mane olal. Ka jogo mane yuto kanyo wantie jogo mane ogolo ushuru e gik moko ma inyiewo makonyo weche mag thieth. Mano wanya wacho ni gini koko matiyo subtende mopogore makoro no wach ni ong'ad ushuru margi ma yadi bedo ka ichule kinde ma iyomogi e thurka. Wan gi jogo modak gi ng'ol mopogore wan gi nyithind kiye gi nyithindo moko mane chandogi mopogore ka county duto mantie pinywa mar Kenya noyudo bilion madirom 30 bilion 37.1 gi mathoth mantiere kanyo kachiel kod nitie mago mag jopur mane ni kanyo kachiel kod duol no mabende ochung' ne yiero mambe oyudo omwom madirom bilion 21.7. Kirango joko mantie kanyo mano mar IBC bende nitie kanyo gi jogi te. Kamano. Budget ma odiochieng' manyoro en mar jopiny. En ma jopiny nikech in kichako ng'iyo for example subsidies mag farmers gigi mag pur kichido ka week mana mokalo ni kata week mokalo nyocha nitiere sirikal nyose chako ng'ado weche mag fertilizer mondo giduok bei piny kech bei nyose idho kabisa. Iyudo ka kendo sani gichako wacho ni gidhi kelo subsidies mondo koro gikony jopur nikech ng'eni kar pur kanyo kikete pesa maber mikony jopur maber ngech ni nengo mar chiemo e dweche moko mang'eny mabiro mbele kanyo biro bedo kodok chien maber. Koro kanyo ende michake maber kendo kama chaka yudo kaber en kuond nyithind kiye gi nyithindo mane gichandruok mopogore vulnerable children gimedo pesa kanyo maningeni gima ber miwuoro nikech koro nyithindo can be taken care of, nyithindo wuge street. Mano important. Then chaka yudo ka gik mag loso yedhe mag thieth gigolo tax e wach mar tong' ma kidwa nyiew tong' e piny ma ok gikelo poultry farmers gigolo VAT
kichak yudo iluongo ni philanthropist jomoko ma chiwo kony mok gidewo gima giyudie tendo ogolnegi tax bende ni kanyendo microfinance institutions teni iluongo ni saga koso mag kungo kod hola kendo giwacho ni kanyo be giduoko negi ushuru piny koro in a balance of things iyudo ka ok ahinya nikech iyudo ko we are in a tight place wantie kama tek ka piny nikech ushuru wan go mang'eny nikech nyaka wachul gopi mang'eny ma sirikal osekawo lakini iyudo ka in a balance of things gitemo konyo jopiny matin mana kamano nyako Ramogi Jwang kendo Gordon nitie wach machielo mantiere ka ka warango en budget mar jopiny wasinjo kaka josiasa ni kae bayo weche ka girango nyalo bedo ni gazeti mar Daily Nation kane giwacho ni jopiny ne nigi ng'ur e budget mane ichwalo e weche manyien mag Ramogi TV ka ne waneno ka jodak e county ma Homa Bay mago mantiere county ma Migori jine ywak e sekta mar pur nyalo bedo ni mae e achiel kuom gigo mane giwacho ni girango kata bedo no med gi omwom matin e wiye to ken gino mane gigeno ni dhi medore kaka ne gigeno ok ng'eyo ni sirikal adier sympathize kodgi nikech in a very tight place nikech yudo ka gin gi very kona ma gin go tin ma nyaka gi negotiate lakini within that limited space yudo ka gitemo konyo jopiny in one way or another kora paro ni jopiny nyaka tuwe mano kanda kabisa puro dhi mana mbele tuwe kanda mondo wa afford living in this country duweche mobiro mbele kaindi but wa hope ni achiel ariyo motim biro kelo afueni ne jopiny nikech for example wich mag jopur nyaka ok en mana fertilizer kende wich moko nitie chalo kata equipment mag pur leasing tinga nyaka jok modwa puro kodgi nyaka yud bei modok chien jok ma dwaro yudo for example preservation ke yudo jok matimo fish farming preserving fish yudo ka samo nengo stima so there are lot of components lakini wang'eyo ni kamedo dhi mbele wang'eyo ni to gik magitemo timo biro konyowa koso gina wacha japuonj mana kamano bende itoboke mar ariyo mano mar Daily Nation wach mantie kanyo wacho ni weche mag dak ma ngima dhano kaka dhano dak oganda dak oyudo omwom mathoth mano ka warango kata weche go mag somo weche mag thieth ka warango kuonde machielo nitiere wacho ni tuke mag gopunda mago moting'o weche mantie ka mondik ni gin gaming ginya bedo gigo mag casino giwacho kanyo ni jogo manie betting be nitie kae lendo mag dhi bedo ka gitimo kuonde mopogore opogore dhi bedo ka omedi nyaka mago mag wanyalo gin kuong mopogore opogore ka gilendo gidhi yudo hinyruok be dhi bedo ka omedo ushuru medore kanyo ka tobacco bende ni kanyo kaachiel kod jo boda boda makoro konigi ni nyaka gichiw kacha okumba ne jok magiting'o kanyo mano insurance kaachiel kod joma tiyo gi geche mopogore opogore kaachiel kod kata ndeke nitie gik moko makoro ok de gigol ka gibiro go koni mano itoboke ni mara ariyo mano mar Daily Nation ndike kanyo ni budget boosts welfare hits luxury items kama gintie kanyo kiparo ni budget makamae kogoyo gik ma ji tiyo go ahinya to gik ma ji ohero kata gik ma rito ngima dhano oyudo ting' malo jopiny pod ywak well kaka wacho ni ing'eyo ni sirikal nigi very limited legroom yudo ka kamoro ma ginegotiate tin nikech yudo ka ochumi ma Kenya kae ndio medore lakini yudo ka kendo tax pod ntiere omedre matin lakini gik maneno wagi target iluongo ni sin tax kamoro osuru mag richo yudo ka gik moko machalo kaka koro ndawa ngeni gin gik ma addictive kata bed mana pesa di nyaka dhano ng'ato nyaka jomoko ntimo kata giwe chiemo nyaka gimadho ndawa nitiere gambling iluongo ni tuke punde tuke mag opondo moko be nitie miluongo ni kong'o beer and all that obviously every budget nyaka yudo ka sirikal target ga nikech gin kama golo easy money kama yudo ka wang' ni kendo ok obedo gine kabisa though warito mid month for winch review en weche mag fuel nikech kuonde go bende sirikal yudo ga easy money koro andano ni
gigi ko gini mochuno nyaka okocho nyaka ngato madh kongo okocho nyaka ngato yuandawa so yudo ka iluongo ni luxury items to chuno nyaka idhi osuptal ochuno nyaka idhi osuptal ochuno nyaka chiemo ochuno nyaka wuothi kabisa and then wach the last point maduna goal wach mar insuring wach mar boda boda yudo ka dir wach mar boda boda sekonyo piny lakini yudo ka ji bendo sethoe wach mar boda boda ni kabisa nikech many reasons yudo ka samoro training inadequate and all that lakini yudo ka sani serikal wacho ni in the new budget nyaka giket insurance margi of course manto timore pile lakini joma gitingo be nyaka gitimnegi insurance mondo ka pono gimoro amora timore gibende giyudi yuto maber mana kamano nyakora moge jwang gigi ntiere kae nitie wach mopogore opogore ma nitiere ute mag fwambo jotelo moko koro wache kanyo ni biro mar coronavirus budget mokalo omwom manoket kacha ne okonyo koro sani makoro omwom moko pod oket thenge ne mano bilion madhi 7 ne kedo ne midhusino mar corona iparo en paro mane sirkal ogo makare of course ing'eyo ni corona pod en gima dhi mbele corona ok en gima oserumo koro sirikal nyaka dhi mbele to naparo ni in all fairness sirikand Uhuru notimo maber e wach mar managing corona nikech gitiyo gi science gitiyo gi knowledge ng'eyo o gitimo geso kata siasa koro naparo ni kik jo siasa ketie wach ni gimone ok ng'e ni pesa moketi no endo gichunge maber mondo kik dhi ofuku ng'ato individual mondo yudie kuo karo janja moko otimre lakini kokete kanye endo nikech pod wakia ing'e kik wawen we are off the hook inyalo ka samoro variant mocha kuwuok mochal nade kata continuous research nyaka timore mondo wayud virus ginene wayud vaccine maber koro aparo ni is reasonable an gi pacha no ken gimoro ma reasonable mana kamano nyakora moge jwang weche gi thoth kendo wadhi mana nyime rango gi ka gik ma kamagi timore kendo nyaka sani nitiere gik ma watemo rango kendo ka rango itoboke no mar adek mana piny kanyo nitie kijana moro kanyo mane oting' nyoro oting'e gi obila mago kwach kich mane ni kanyo mano iluongo ni ginya bedo flying squad mano chopo kacha jogi korwako kata le police kata le obila ok girwako to gima nitie kanyo kineno video mane ni kacha cha kendo jogi ne oting' iseneno ng'ano kata video mane nyoro rengo odhi protest wacho ni nengo mar ngima ni malo kendo gima mako dhoga na achiel kuom police mane make orwako overall machalo mag johoka chalo Joanda Sokraman town ka kendo inyalo we ni ok gin kata police to piyo piyo no to gisigu nikech gin plain clothes aparo ni in my view ok en gima ber gima notimne bwana cha nikech king'iyo kata mana placard manoting'o notemo mana wacho ni duokuru nengo chiemo piny nikech jopiny hinyore kendo jopiny ywak tiyudo ka nywana nyocha kaendi jomoko joma mine moko be nyotimo maandamano e town ka kane gi protest wach mare mano Bajakom gi Kidi Eldoret chande noyienegi ma gitimo protest ke peacefully ma kendo police ne mano kogi moko timo ne gimoro amora to koro ng'at mane wacho wach ma important ke jo siasa to nyalo sort out themselves again Jakom gi Ruto gin joma gore simo kendo gin jomosiep lakini ng'ane kane wacho gima very important to obedo man handle apane mano gima must be condemned nitiere ji mathoth man ga kanyo kendo gitimo mana gik mopogore opogore kendo ka giwuok ka oseno kata Eric Omondi bende ka odhi ng'anyo kacha kendo ting'e osoe mane giche mag obila onge thuolo mar timo maandamano e thurka yo moro ma ni to chiko yie article 37 yie ni mar katiba wacho ni ng'ato ni kod haki ratiro mar timo maandamano peaceably and unarmed kendo presenting picketing and presenting petitions kora paro ni mano king'iyo en gima wanyalo wuoye ma piny duogo godhiambo nikech iyudo ka en gima kaka ng'ato an mandiko human interest human right issues I have a lot of iron to grind with the government nikech iyudo ka all these since 2018 2017 Jubilee administration generally iyudo ka gisebedo ka ogin very friendly to peaceful assembly maandamano gi ki mang'ato tima mos mondo nego miye thuolo nikech en ratich ng'ato mar timo maandamano mondo mi o show displeasure gimoro amora moko dwaro mana kamano nyakora moge jwang wantiere kae tada awinj pachi kendo kotenore gi biro mar Raila Amolo Odinga nyoro e od bura ka orango kaka wach dhi to jotelo mamoko mantiere kanyo malaro kobe mamoko ne onge kanyo in kaka jafwambo ikawe yo machalo nade
ok ing'eyo ni ok inyal ng'eyo adierine nikech mokwongo ok ing'eyo ni kata ka jomoko noluongi kata ok oluongi. Mar ariyo wang'eyo ni ng'at mokedogo malich ahinya miluongo ni deputy president to en ng'ama ong'anyo tich kaka wang'eye, en ng'ama ong'anyo tich. Koro kamoro noluonge to kobiro to kinde mane chon, kinde mane piny ber kodgi to en gima ne obvious ni nyaka nobi. Koro aparo ni biro jakom kachande, an aparo ni en gima ber. Show ni o take seriously as the waiting president. O take seriously issues of administration, gik ma important machalo budget. Wach mar budget mar piny en gima very serious. Kamano. Weche mantie to boke mar ang'wen mar Daily Nation kono mako mana weche motenore kod usuru kata weche motenore kod budget mano somo odiochieng' manyoro. Kendo nitie machielo kae makoro mano KRA nitiere wach machielo kendo mano Kurieta ne wacho kacha ne ochwalo paro ni olok nyinge kowuok KRA nyaka KRS mano moting'o mano koro dhi bedo Kenya Revenue Service kowuok Kenya Revenue Authority. Wach machalo koda mano koda ka KRA chiwo wanyalo ginyalo rango matut geche madonjo e pacho kae kachiel koda meli wacho ni geche maringe ipika mago koro meli mane ipi kachiel kod ndeke ma iuso e pacho kae. Paro ni mano dhi medo usuru kata choko usuru ma pacho kae bedo yo moro makare nikech nitie jogo matimo iluno ohala mar magendo jogo magalakala e tok chik. An aparo ni en gima ber king'iyo pinje mag wagunda kaka the US, the debate magino kabisa over time, Democrats and Republicans, and taxing the rich more. Giyuaro ni samoro joma nigi nyalo mang'eny onego chul usuru mang'eny. En principle mar taxation miluongo ni progressive taxation. Kwa anta paro en gima ber mokwongo targeting meli mag toyo ngonago luongo ni luxury yachts, ndeke kod luxury cars mikelo. Aparo ni mano on one hand nyalo wacho ni gima ber, lakini on the other hand ok ng'ata ma import mtoka en ng'at ma nigi nyalo. Moko gin mana jo underswekra bende are still trying to make headways in life. Kora paro ni kik gi blanket tu giwacho ni ng'ata ma import mtoka ne oket usuru mang'eny. Onego ging'e case by case basis. Nikech nitiere wach machielo ma bende ne owach kotenore kod duolno matayo marango usuru choko usuru e pinywa mar Kenya mano KRA. Ka irango kanyo ni ka intiere kambi moro amora makoro osebedo ka ochul usuru ne piny mar Kenya. Wach ni koro ka intiere kanyo ka intiere gi bilion usuru mapok ichulo dhi bilion 1 biro dwarore mondo ichul kanyo milion 500 ne bengi maduong' mar piny Kenya mano CBK. Okang' machalo koda mano dhi konyo kembe mang'eny koso ma pod dhi bedo mana hinyruok kendo dhi bedo yuto ne duolni mar KRA. An aparo ni en gima ber nikech ing'eni sirikal temo dwaro pesa gi yore te. Ing'eni ka kionge pesa itengo nyaka duro moro amora madibedi mondo mi ipung budget. Koro anda paro ni nitie loopholes mang'eny miluongo ni tax leakages. Iyudo ka jomoko ma giloso pesa maber lakini nitie ka ging'eyo koso chulo usuru. Koro anda paro ni mano gima ber ni kapono ni KRA biro dwaro mondo chulo usuru nitie dispute giwacho ni chul ma lakini tane otin kata ng'eny to do ni half amount bo dispute nyaka keti ka kitweyo pesa nyaka itwe kacha kapok oketo wach. Anta paro ni mano gima ber miwuoro nikech nyaka wasi loopholes ma mido ka jomoko yudo ma ok gichulo godo usuru. Duolo mar KRA osebedo ka ok chop target mar gimano ka warango choko ma gichoko usuru kendo target ma gin go gichomo ikomenda manyien mabo biro gidwa ni mondo chop kanyo trilion 2.1 mano ng'eni ka odong' mana trilion 1.2 mondo chop e budget mane osomo odiochieng' no manyoro. KRA kende choko usuru nyamiyo mondo gikony Kenya ringo kok gikaw kata gope oko nikech usuru manyawacho ni wanyalo nikech iyudo kinde mane President Kibaki nitiere cha kinde Kibaki cha iyudo ka sirikal ne choko pesa mang'eny maholo. Iyudo ka most of the programs ne ti surplus nikech iyudo ka koro pinje maoko mane miwa grants koro ok nwa hola ahinya. Koro anda paro ni kwa dino kuonde ma thidhia magolo osuru ma jomoko ok chul, jomoko timore nade, jomoko underquote their figures. Hapo wanyalo choko pesa mang'eny nikech chumwani dhi mbele ka grow. Lakini sirikal onego oket pesa kuom jopiny mondo jopiny oyud kaka loso biashara kata mana ohendni moko ma mondo generate pesa mang'eny.
mana kamano bende to boke mar abich mar Daily Nation kanyo nitie wach motenore kod yiero maber nochomo yiero maduong' madhi timore dwe mar 8 kanyo kantiere omenda madirom kanyo koro bilion 21.7 mano koro ka wachinde round off ojobo mana kanyo bilion 22 mano kelo omenda duto maduol ni mochung' ne yiero kod kiewo pacho ka ABC moseyudo en bilion 44.6 mondo gita yiero maduong' mabiro ma en fuong'ruok manade ma duol ni dhi yudo ka gitayo kendo ka gikore ne yiero maduong' mabiro gidhi bedo gi ng'ur moro amora. Of course, ng'ur nyaka biro bet ibiro kiwacho ni pesa pok oromo wa konya timo gino konya timo gicha nikech yiero mwatimo Kenya ka en very expensive. Yiero ka sibiro nyisi ni ballot kende mwachulo wachulo pesa mang'eny, you know, gik mang'eny mwatimo. Wach mar ariyo ko timne gi pesa monego bene gitimo ginono boundaries mag 290 constituencies kod wards kande kod kuonde ma itime registration. Koro ndaparo ni mata atuo maber nikech IBC dwaro pesa nikech watiyo gi technology e wach mar go kura. Koro ndaparo ni gima gitimo no endo ber lakini wabiro winjo okabe boka ahinya ka ojoko winjo ni medwa uru pesa kia pesa koromo keweche manade. I hope ni mibadhi ok bibedo mondo pesa jopiny chak mawa mana kamano bende Brian Masuna maja Daily Nation wacho no wakani koro judiciary mano do mano mar do pacho kae oyudo kanyo bilion 19 e budget mane Orlando Chieng manyoro bad migao mar do ni kata konya loch kan judiciary ka gisebedo ka ging'ur kinde ka kinde ni ntiere kata budget moko mag chop kare kata omenda moko mag gisebedo ka gidwaro tok chop kare iparo ni bilion 19 ma omigi ni mama nya bedo ni en fuong'ruok ma giyudo e gigi duto nyalo bedo konyruok ne gi kinde gi ma ochomo yiero aparo ni nyalo bedo konyruok ne gi maduong' nikech ng'eyo ni kane winjo kinde mane David Maraga ne en jatelo mar judiciary kata doho pacho ka nowacho ni gidwaro judiciary budget mano demand kinde cha en 17 billion lakini sani do kane omigi 18 billion in fact wacho ni ma endin 1 billion more moloyo gik mane giyudo financial year mokalo. Koro ndaparo ni ma en atuo maber ingeni ka wamiyo judiciary pesa maber nikech ingeni ma kinde yiero disputes bro wuok chakre gi nomination next week jok moko no ni party luoko gi kio tim gi nade ka gin gi ng'ur matin to ginya choro e mbele tribunal madhi nyaka doho mana kamano wadhi mana nyime kod twako kiny masani ka wachiegni mana tieke wada mondo ranga sigana mogik mantiere gazeti mara Daily Nation mondo ranga thuon wach mantiere Standard kaeto walore warango Big Four mara Uhuru Kenyatta nitiere ariyo moko makoro okoyudo sir maber ahinya ka irango gi budget manosom higa mokalo mano wanti kanyo gi full security mano mar manufacturing ka pek mar wach ma wang'i okete maino ahinya en mano mar thieth ma nengo ma oyueyo kata nengo ma ofuong're mano mar universal health coverage kachiel kod mano mar affordable housing koro kori duoko chien weche mag rango food security kata bedo kod dero makare mag chiemo pacho ka gi mago mag thieth kachiel kod loso mwandu mopogore gi loso tije iparo ni en okang' mane mano ka waneno ni mae e budget mare mogik mare Kainetel erokamano ahinya Cleophas andaparo ni ng'ado pesa madhi korka weche mag chiemo to is a mistake nikech iyudo ka piny moro amora kata ot moro amora ma ji ok chieme ma chiemo ok ni maber iyudo ka kanyo dongruok ok nyal bete kabisa nikech kanyo nyaka bed ywaruok dhano nyaka bed manade andaparo nikech mabiro miyo wabed joma chako target relief food wadwar kiani mondo konywa gi joma nade kech tengeni sama wuoyo kodi ni ji mang'eny nindo kech nikech nitie oro kuonde moko nitie maonge chiemo kabisa kwanda paro ni mind to a slap in the face onego gi review mondo giyud ni kar food security was strengthen mokwongo kapok wadhi kama chielo kabisa mano bende nitie kanyo nikech warango kanyo ni UHC ni makoro yudo omuom mamalo kendo ka warango giko mara mano budget mane osom higa mokalo kendo kanyo UHC no yudo kanyo bilion 42 ka sani koro miye kanyo bilion 47 kamano mar kedo ne midhusi mar corona bende ni kanyo makoro yudo bilion 7 jotelo moko ne wacho ni mano omenda moro magiwacho ni ok en kare onego kaw bilion kata 5 moro ibie kanyo ochwale sekta no mar pur e pacho kae to jolony no sewacho kendo ne giseleronwa mana kaka ne okete kendo twak makamano bende biro bang' Gaset makawuono kendo mano madhi yudo
nyime kanyo. Wach machielo, jogo ma ok sir budget makamani iluongo ni kanyo ni not pro people says Ruto's allies. Mago jogo motenore kod kwethno mara Kenya Kwanza kata kwethno mara William Ruto majalup jatend piny Kenya ok ni kare kod mano mipe kanyo ito bokeno mara 8 ka machielo bende mana koro watieko nitiere weche mag siasa kiko kapok wamako siasa mapacho ka kendo kae nitie mana wach moro mana mondo mi warangi ito boke mara 12 Raila drops zoning agrees to talks on his running mate gima kamae ng'uro osebedo ka wuok e jok mopogore duono buche mopogore pacho kae kendo ka warango gi te watieko mana Gaset okinyi makaon nyakora moga jwang to kapok watieko wawinja wach mar siasa ni ka wawinje to wawinj pach Godon to ang watieke tika gi kanyo mana kamano Godon wach mar zoning ni eno gima lingi the other day nantiere meeting wa jo Wiper Kalonzo and the rest kan oromo gi joge Bomas yedo ka joge to insist ni nyaka wadhi nyaka debe yedo ka en gima something nyaka gi navigate very carefully nikech yedo ka mane gima nomiyo 2017 no magi kombe mang'eny kata kalang'ata mano magi kombe kura 200-500 konya ging'imo maber ahinya nikech ng'eni parties bedwaro azimio kan nitie parties but there's a lot of mistrust nikech yedo ka Raila nyaka tim giluongo ni political babysitting magi mang'eny lakini wang'eni obro timo nang'o nikech en seasoned politician ong'eyo gima nyaka timre kamano mani jo waket kwe weche mag nomination nikech ng'eni biro biro jo siasa dwaro tich kikimoku jo siasa sana kata ko mai ticket en omanyo tich dwaro gi machielo manyalo timo mana kamano nyakora moga jwa bang thuolo mano ayudo marango Gaset mar Daily Nation Gaset mar The Standard kata ka walidhe gi malo wach mo mipeke weche mag tuke chien kanyo en jatugo mar Real Madrid mano miluongo ni Karim Benzema wacho no jegni 34 to kanya mokoro yudo ni en jatugo moro ma ber ahinya ipako tim mane La Liga kata Champions League one the Liverpool you'll never walk alone one the Liverpool waranga ne kudonjo dira ni odhi bedo nade ero kamano nyako don kuom thuolo mar to kod okinyi makawuono en ma Gaset chieng' machielo kendo biro pango kanya sawiye mondo iduogi onon ero kamano clear fast mana kamano nyako Ramogi jwang ero kamano kumedo kodware okinyi sa 12:30 kano chako non ma Gaset nyaka sani mabiro en twak mokongo e cheno mar piny e budget mano lando chieng' manyoro be en fuong'ruok moro amora ne in japiny mar piny Kenya be yudo resruok moro amora kete manaka nikech twak mokwongo biro ni achiel kachiel gi nyawadwa mano Sharon Ong'ao madhikelo nwa kanyo twak mokwongo kinyi makawuono kod jalony mabiro osedonjo kendo gitimo ikruok makare mondo gikelni wach machalo koda mano nyiga Cleophas Oluoch med neno mana Ramogi TV ka irito chenro mabiro. As you kick the ball and skip the ropes this holiday, spare some time to keep yourself ahead in classwork. Revise, and revise. Viusasa Elimu gives you comprehensive revision videos for all subjects, compiled by the best tutors from around Kenya. Viusasa Elimu. We make revision easy and fun. Log on to Viusasa today. Kata koromo gi masiche, mamiyo ngimane bedo matek kendo maonge kwe. Ng'eni nitie gima rach gi nyar. Ne okawo gi chuny maler. Machiegni abo yudo ng'ama chal kamano. Gi geno mar yudo hera gi mor e ngimane. Kata obedo ni weche tek. Adhi yudo gima Nyasaye nochano ni adhi yudo. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2